en ni mano dictatorship. To gik machal kamago emomiyo party politics osebedo the weakest link mondo good governance obede e piny. Nikech through parties ema iyudo telo. To ka parties nigi timbe moko ma ok beyo, tiyudo ka telo bebedo ma ok ber. Nikech kiriembo jogi, Jalas gini, Elisha gini, iriembo gi, Ojienda gini, iriembo gi nang'o? Iriembo gi nikech ne giromo gi ker, kosi iriembo gi nikech nitie gimoro marach ahinya magitimo, nikech romo gi ker tok rach. Sani donge wan gi bipartisan talks. Ka talks go dhi nyime ma ji owinjore mobedo maber, to at some point gibro romo gi ker. Idwa nyisa ni sano ka giromo gi ker to onge richo. To jatend Azimio osebedo ka romo gi ker, kata ker mokalo noromogo, okapar kata ni ne party obet, noromogo. Iparo nitie demokrasia ODM. En koromo gi jotelo kata ker to ber. To MPs to koromo to rach. Anaparo ni mago paro mothirno ma okel dongruok, mamiyo ji bedo gi kibaji kendo gi buok. Ma ng'ato nigi paro maber to ok nyal timo nikech oluor ni bro goye faini, bro riembe e party. To mano ok kaka party onego bed ran. Kaluwore kodi weche mag demokrasia kaachiel koda karito ratiro mago mabende duond bura nitiere godo. Romo kod jatend piny Kenya weche go magiwacho ni gin mag dongruok ne jogi mawuok kuonde ma giaye kata kuonde ma gichung'ne. Girango kaka duond bura bende onego bed ni bede. Bende iparo ni luor mar duond bura onego bed ni bedo kata kirango chenro mamoko mag dongruok ma opogore. Jod bura moyiero onego bed ni rito chike mago mag duond bura mano ma otere od bura. Mano nyalo range kata rang'iny mopogore. Gin kaka jou mag jo UDA sani koro chako tiyo gi jok moko mantiere Azimio. Kirange kama chielo korka koru podi nyarange mane opara moro makare podi. Ing'eni understanding mar gini ema ok ber. Ji ma oyier ma jotelo odhi oromo gi ker mar piny. To gidhi mana giporo wach. Sani dong jo Azimio romo gi jo Kenya Kwanza. Giporo wache kine ma duond bura nosewacho ni ok wayango jatelo ni kaka jatend piny Kenya. To giyango to nyoro e nyasi manotimore mar climate change. Dong jatend Azimio nodhi. Nodhi e gine nyasi no. Ni ogine odhi e invitation mar ng'a. Nikech invitation to ne en mar king. Invitation to nyoro Dina. Koro warang ni twak mar golo jogi duond bura. Ok ni gimo chako nyoro to golgi. En gimo chako dweche moko mokalo. To an asebedo ka wacho kendo awacho kawuono. Ni mano dictatorship, high-handedness. First and foremost, kaito kende chake iwacho ni go gi fine mar $1,000,000. Mago e gik ma ji osebedo ka wacho ni parties bedo run ka kiosk mar ng'ato. Ok onego bed kamano. An ok aneno richo moro amora. Jogi osebedo ka wacho e lela ni gin members mag ODM. Kendo onge kama gisechung' ma giwacho ni wan koro ok wadwa bedo members mag ODM. Gidhi giromo gi ker kaka members of parliament. Kendo gidhi ni gidwaro dongruok. Gin members of parliament man gi duond bura dong. Ing'eni ya jo Azimio gin joma samoro gine gitimo gik moko ma ok apar ni giparo matut. Sani ka bipartisan ni otiyo to dong ji bro romo. Romo to pontie. Wadhi kama chielo kendo